penja laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kod odiechieng wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Ting'eyo seche mocho ni ngima makare ok ochuno ga ni nyaka moro ma ibedo matuo, imuonyo yath, imadho yath kod weche makamago. Nitiere yore mang'eny ma inyalo bedo godo kod ngima makare. Amor mokalo ni wendo wakedo daktari wantiere studio abomie thuolo obonyiso ni nyinge nga en wuod kanye olonye weche mage kae to wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari? Asante. Ana iluonga ni Dr. Wanga Rafael, tana wuok Suba Mfangano, tamor kendo bedo kae, mondo wawach achiel ariyo. Kama. Arwaki penj laktar kendo kato doko ni dich, tiyudo thuolo mondo mibi wago mbaka chenro mar penj laktar. Asante. Dr. Rafael, kawuono ini madwa ni miwa topic, ini madwa ni miwa thoru wach, ni dwa ni wago mbaka e weche mage. Kawono wawacho weche mag ler mar dwe. Kaka wawacho ni menstrual hygiene. To magi weche ma kawaida e female kacha. Koro mine gi nyiri, female gender in general, koro magi ma wadhi wacho. Lakini kata ka in chuo, to mae be en very important, nikech inyalo bedo gi nyathini kacha, kata jaodi kacha, ema nyaka ing'e gik matimore e gender moro no. Kama. Adwa ni mulna kanyo kuom joma chuo bende, inyalo bedo gi nyari, inyalo bedo kod jaodi kacha, ang'o momiyo ber ka ging'eyo gima dhi mbele e ngimagi e diere ma gineno malo kata gine dwe. Koro kina en very important, nikech ka en gi nyathini kacha, nyaka ing'e ni mokwongo bedo gi dwe en gimoro ma kawaida. Kendo en healthy. En very healthy. Ma kibedo go to wachako ng'iyo ni ang'a timore. Kibedo go ka nyathini okoso biro chako bedo gi dwe, ochako very late, ka en gi higni mang'eny, mano be problem. Koro en gimoro ma kawaida sana ma kila ng'ato nyaka ng'e. To the moment ng'e nyathi kochako bedo gi dwe mokwongo cha, mano nyalo bedo received differently. Jomoko nyalo buok. Nyathino onyalo bedo ni onyalo paro ni en wuon otuo. Koro in kaka janyuol kacha, ima koro i explain ne ni ma en gimoro ma kawaida, tiwuotho kode. To wadhi wacho mang'eny how kaka in janyuol kacha, kata ka in min nyathi kacha, kata in wuon inyalo tiyo gi go through process ni. Ileronwa kacha ni en ler e diere mag ria kata diere ma ng'ato neno malo. Seche mowacho ni ler e diere mag ria, daktari Dr. Rafael, koro mulnwa ni ma itemo kata idwa ni mondo mi ogandawa opuonjre ang'o? Koro okongo wacho ni bedo gi dwe en kawaida. En kawaida, en healthy, kendo en gimoko onego bed ni buogo ng'ato, en gimo onego bed ni ng'ato appreciate ka timore ni kaka ng'ama miyo ahinya seche ma intiere diere ma onego bed ni nene malo. Kamano. Koro kata ka ikale bedo kinde ma koro in gi dwecha, the most important en idhi kale nade. Ema koro wacho ni ler hygiene. Ler en gimoro ma very important. Koro wacho ler mokwongo en ibedo gi nitiere products moko ma nyalo konyi mondo kik, nikech ma en ichwer remo, okida wacho ni okida bedo ni kitiyo tije gi ma kawaida koro ichwera remo sate. Nitiere products ma wadhi wacho mang'eny minyalo tiyo godo. Mano mokwongo. Mar ariyo iwilo gi nade. To mar adek ni in gi kamoro ma a safe place ma inyalo wilo products ma wadhi wacho. Koro adek go, bedo gi products go, wilo gi sama dwarore, to gi bedo gi space ma inyalo wilo products go. Mane ma wacho ni ler mar dwe kacha. Ma en tuak ma important, tuak ma kaka chenro mar penj laktar wadwa ni mondo mi bed ne piny chikiti maber, mondo mi wawuoth kanyakla okang' kokang'. Okang'eyo daktari moro seche ka ng'ato korito ler maber e diere mag ria kata diere mag dwe, chandruoge mage monyalo bedo godo kata problems mage ma onyalo bedo godo. Koro mokwongo, kokibedo gi ler, ng'ato dhi chako ng'we. Koro wawach ni ki lepi maieka, okibedo gi ler, kata ka itiyo gi products mag dweka, to kiwilo gi kaka dwarore. Koro first of all, idhi chako bedo gi shida mar ng'we, ng'we marach. To mar ariyo, nitiere products moko ma adhi wacho mang'eny, ma kokiwilo gi kaka dwarore, to nyalo kelo ni infection. Kata achiel kuom gi wacho, koro infection ma samoro nyalo bedo very severe, wawacho ni toxic shock syndrome.
mano en bacteria go osebedo mang'eny e sehemu mari mar siri kacha makoro donje remo to yudo infection kuonde mate bedo gima wacho ni shock. Koro ler ni en gimoro ma very important ma ng'ato nyaka ng'i. Emomiyo wantiere kod Dr. Raphael e studio odiechieng' ma kawuono wang'iyo ler e diere mag ria kata e diere mag neno malo kata e diere ma ng'ato nitiere e dwe. Nikech ang'o ka pono nono kwago mbeknigi moro ok idhi winjo gi kamoro kata moro ji ok dwa ni mondo mi owuoye. Seche ma ji ok dwa ni owuoye ni te emiyo dendi biro bedo kod shock nikech bakteria odhi mobedo mang'eny e dendi kato gidonjo adonja e del kendo ginyalo chopo kuonde mopogore opogore ang' nokel ni chandruok. Kopogore kod mano bende tik marach bende nyalo wuok kuomi ma bende dhi duoko chien piny kata self esteem bende dhi dok piny ma ang' ibiro winjo ka nyathi koro ken comfortable kata in ng'ama miyo ok in comfortable kendo ang' nokel ni chandruoge mang'eny mag paro kod weche ma kamago. Mulna kanyo matin. Koro gik ma wacho ni koki ritori maber kaka nyathi kacha madhi e skul wawacho mokwongo ni nyithindo gi nyaka wawuoth kodgi malong'o mondo kik gibed gi nikech gini en kawaida yes but onyalo ketho psychology en psychological ma koki tiyo kode maber koki rito ler mar dwe mar nyathino first of all kochako bedo mang'we ochako ng'we kacha to chako bedo gi infection ka ng'ato ng'we e school ing'eni psychology mare dhi bedo nikech ji dhi chako kinye ji dhi chako weye. Koro it's very important mondo wang'i menstrual hygiene ler mar dwe mag nyithindo gi mondo psychology margi gibed very comfortable kata products ma wadhi miyogi wapuonjo gi mokwongo ni ma en very very normal kasto mar ariyo gi tiyo kodgi nade mondo watiyo gi janyuol kacha kata ka en japuonj e school mondo ong'e ni gini en very important kuom nyathi to en kawaida. Kika ibeda ni wiyi kuot ka nitiere kod nyithindo manyiri ichako puonjogi chon iwacho kata ni ket nyari mondo mi obed period ready. Seche ma ikete obed period ready en itemo ike mondo bi kochopo ni ochako neno malo to ikore. Seche ma gini biro obro receive nang'o obro gini dhi buoge gini bo miyo obedo comfortable koso. Namba achiel daktari wacho ni en gima normal en gima kawaida en gima kik nyathi bed ne maluor to in owuon emiketo nyathi mondo mi obed period ready. Kapok wadonjo matu Dr. Raphael mulna mana ni thothne nyithindo manyiri chako neno malo e higni mage kaeto ko wachako keto gi period ready to wachako keto gi ka gintiere e higni mage mondo mi koro wang'e ni kaka inyalo ti kod products binyalo ti godo. Koro ji first of all ji gin opogore but averagely wayudo from higni 12 kacha nyaka 15 wayudo ni ji mang'eny chako bedo gi remo mar dwecha. Seche moko wan gi jomoko ma mekgi biro chon wanyalo yudo kata higni 9 kacha margi biro chon koro kochop higni from 9 going forward ber ka wachako nyiso gi wechegi samoro nyalo biro ka ok en very expected mokwongo cha most of the time wayudo ni ok ning'eyo kata ni odhi biro ok en ga very expected koro samo biro no in kaka janyuol ichako nyise ni ma en kawaida kamano. Kasto wan gi cases moko ma olewo ng'ato biro higni 17 18 mago pok oyudo remo mar dwecha mage makoro wachako investigate nikech gini en obedo control gi gik molongo ni hormones koro hormones mari kok en balance maber seche moko nyalo bedo gi late onset mag remo mar dweni but kawaida en higni chakre 12 kamano. Seche moko keto nyathi mondo mi obed period ready iwacho kata ni iwuoyo kode inyisi ang'o inyise ni remo biro biro kochopo higa makama to gimobiro nikech dendi koro lokore hormones makama chako bedo e del seche ma del lokore magi matimore e del seche ma ikete mondo bi obed period ready kapok wadonjo e batute weche mag hygiene ang'o gini monego bed ni timo kendo ang'o gini monego bed ni wachone mokwongo onego bed ni understand ni del chako lokre ka ng'ato nyathi donje gi period ma waluongo ni adolescent puberty koro puberty ka dendi physical ka in nyako hips mari chako bedo maduong thundi dong'eni nyithindo wuoyi gi nyako ok inyal differentiate lakini mane ma period makoro thundi chako bedo maduong kata sauti mare chako lokre ka in dichuo bedo ma
strong to ka nyako to bedo ma smooth gik machalo kamago kasto en very important ni wanyis gini by the time ichak yudo remo mar dwe mane period ma koro kata sexually kitemo bedo active inyalo yudo ich kaka nyathi koro en very important mondo wanyis gini timbe moko maricho manyalo miyo oyud ich chon nyalo bedo very possible at that very age ka gichako yudo remo mar dwe koro sexual education kacha to gi the moment ochako yudo nikech gini biro mokwongo gichako yudo lit mag ich kacha nikech dong yi bedo chako contract wabowacho kaka gino timore yi chako contract ema koro ichako yudo ni in gi lit moko mang'eny wachako nyisogi ni mano kawaida nikech lit no biro gi remo koro ka en lit moro marach kabisa nitiere gik ma wanyalo timo mondo odwok lit no piny koro magi gik wanyalo nyisogi ma en twak mantiere kod nengo mokalo en keto ler e diere mag ria ichako prepare ichako iko nyathini chon koro ng'eyo ni ka gini ochopo to nego bedni abedo maler ere kako nego bedni abedo maler ere kako nego bedni aluokora ere kako nego bedni atiyo kod products gi gin mag timang'o to e seche ma timore ang'a timore e denda daktari owacho ni kokipimo ne maber to ok bodonja donja kamano ma ang' no kelne chandruok kanyo ema ang' yudo ni nyithindo ma pod tindo mokalo mako iye mohiu nikech nokwaketo gi period ready nokwaiko gi daktari wadwaro mondo mi koro wadonje weche mag keto ler number 1 stage 1 mar keto ler e diere mag ria enang'o koro no matter products mora mora mitiyogo mokwongo nyaki bed clean nyaki bed gi hand hygiene iluoko lweti kapok iwilo products go nyaki luok lweti mar ariyo en luoko dendi kawaida luoko dendi nyaki bed ng'ama luokre iluokri ing'e sama in gi dwe ichwer remo to kokiluokri sana ema ichako bedo gi gik moko machalo kaka ng'weka koro luokruok en very important mar adek nyaki iwil lepi magie kasto ka itiyo gi products go wadhi wacho mang'eny gin gi specific durations timings ma nyaka ibed ni iwilogi kikalo kanyo nyalo bedo gi shida mang'eny koro mago nyaki ng'e ni product ma itiyogo no en mane to onego bed ni wile sadi kamano wachake luoko lwedo gi pi gi sabun ka onego bed ni timore nikech ang'o e okang' mane luoko lwedo nikech thothne wacho ga ni seche ma ji dwa chiemo iluoko lweti gi pi mamol gi sabun seche ma samoro imoso ng'ato iwuoke matatu ber kiluoko lweti gi pi mamol gi sabun diere period sanga momiyo iwacho wach mar luoko lwedo gi pi mamol gi sabun koro ber ka iluoko lweto gi pi first of all nikech iluoko lweti kapok iwilo products ma itiyogogo nikech products gi as much as nitie moko ma iketa e lewi magie oko kanyo mago pads nitie moko ma isoyo iye ok idwa ni itero nikech ikia ni imul ang'o sama pod itiyo in the course of the day ikia ni imul ang'o koro kokiluoko lweti chances mag tero infections ich ng'ato it's very easy to mago ema gik ma watemo avoid that's why wawacho ni ber ka iluoko lweti iluoko lweti gi pi mamol gi sabun kapok itiyo kod gik mitiyo godo nyalo bedo mopogore opogore kaka wadwa ng'iyo e kidieny mar ariyo kod ka ise loko product ma itiyo godo bende nyaka ine ni luoko lweteni gi pi mamol gi sabun mano mana okang' mokwongo okang' mar ariyo en okang' mane mar weche ler e diere ria kik idhi mabor kik isudi Tuguk tugul ko kimi komye. Ak anendet ni kwawech. Is Kalenjin your language of the heart? Kerkonyekuk. Then we have a sweet surprise for you. Wow, kimnatetab chomyeto. Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mune sikiun cheptang'ung nemingin asimakiker. Mamache inye. Mamache harusin. Ako mamache kaing'wong ine. Kaiker, aibun kakokachi wering'ung koi. How far will you stretch for the one you secretly love?
Watch this heart-throbbing story, Sobetabdai, only on Viusasa. Chakuoth materi kama ber lilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best na bei iko sawa na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirio, Aria Burachiel, Royal Mabati Factory, excellence redefined. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika mahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikavito na pia nitaendeleza mambo mengine zangu. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Kidieny mokwongo mar ler, daktari nopimonwa kacha ni en luoko lwedo gi pi gi sabun kapok itiyo kod gigo ma itiyo godo e geng'ori e seche ma intiere e ria. Nikech nitiere gin kidieny mopogore to kanyo ema kokitang'e tinyalo yudo infection. Kaeto bende wacho kacha ni tok ka isewilo gik ma itiyo godo bende nyaka iluok lweteni gi pi mamol gi sabun. To onego bende iluoko lweteni maber, mana kaka wasebedo kwa wacho e weche mag geng'o tuoche mopogore. Tiende ni ok iluoke piyo, ikaw thuolo miluok maler, nyaka kind lweteni irudho maber, nyaka lweteni irudho maber kaeto ilaw kod pi maber, bro konyo mang'eny e geng'o weche mag infection. Nimulo kacha weche mag luoko del, wasemulo weche mag luoko lwedo, wadonje kidieny mar ariyo en luoko del. Ere kaka onego bed ni luoko del seche ma ng'ato nitiere ria ahinya, jok ma koro neno chenro ni ma bende dwano tim, wadendo kacha ni period ready talk gi joggi. Koro in kaka nyako, kata female, wawacho ka ni at least luokri diriyo in a day, especially ka in period mari mar dwe. Luokrok diriyo, iluokri mana kawaida. Nitiere timbe moko ma okwero watemo nyiso ji owuoge nikech waneno gibiro very common. Ing'e sama ng'ato nigi dwe, wawacho ni acidity mar sehemu mar siri kacha o change. To nitie habit moro ma wayudo ni ng'ato luokre yes kawaida lakini oluoko nyaka iye kocha. First of all, iye kono is self cleaning, o clean ga itself, oluokore kende. Koro kitemo luoko iye kocha gi sabun, igolo gik ma waluongo ni nitiere bakteria moko ma kawaida, waluongo gi ni normal flora. Koro igolo gi kiluoko gi pi, especially kiluoko gi pi man gi perfume mang'eny. First of all, onyalo ili iye kono, and secondly, bacteria ka dhi wuok, igolo gi te. Bacteria ma maintain acidity cha igolo gi te. Koro mane miyudo ni ng'ato chako bedo gi shida mag yeast infection mang'eny. But shida en mana luoko iye kocha. Koro luokri kawaida lakini iye kocha iluoko mana oko. Iye kocha koro kiki ket pi e sehemu mar siri ni chako luoko iye kocha. Oluokre ga mana kende. Kati wacho kacha ni ahinya seche ma koro itiyo kata gi sabun mantiere kod perfume kod weche ma kamago imedo ketho kaka kanyo onego bed ni bet. Ageno ni mako kanyo maber nyakwara Mugia Jwanga ang' ni daktari no wacho nade
Aneno ka ikiwacho kacha ni kidieny mar adek en tiyo kod lewni maler. Wamul kar lewni maler ka akod kako onego bedni ng'ato moyo lepe ahinya lewni ma iye daktari. Lewni ma iye mokwongo kaka nowacho apart from iseluokri onge haja mondo inuo lawi mar iye nikech sama igolo remo as much as itiyo gi products ma wadhi wachogo seche moko uchafu go nyalo biro nyaka oko. To ka iroko lewni ma iye be okwaero ga ni ng'ato roko lewni ma iye ma tight kabisa nikech kiroko ma tight environment adhi bedo gi pi mang'eny, liet mang'eny, koro i sweat sana tililo gi zaidi. Koro kiseluokri kacha lewni ma ibedo gi change of clothes, iroko lewni ma different, maler. To ma isetiyo gogo iluoko gi ting'awo gi oko nikech king'awo ei ot to chieng' ok dhi chopo e ot. Mar ariyo environment dhi bedo damp to damp environment kama nigi pipi miyo iluongo nade organism bacteria go chako dongo kanyo. Koro iloko law to irwako law maler to kiluoko gi to imoyo oko kama pi ng'eny. Imoyo gi kama chieng' kaber. Lakini daktari gini wacho gani kaka lewni matindo aina gini koro kata kapono ni moye laro to nyaka ing'e ni imoye laro nang'o daktari nikech chieng' to dwarore mondo mi otwo maber mondo mi kata kute mane nyalo bede otho nikech wang'eyo teko mar chieng'. Kaka ineno picha kaka ong'awe ni picha ni inyalo chunga daktari mogik ni picha ni ogole maber ineno malaw ma iye koro wang'awa nyaka ma chieng' kogoye to goye direct kata ka iluongo nade yamo kalo to yamo kala maber. Ka in shy okiero ga ni lepi moyo oko inyalo keto kata towel moro matin kata leso law mayot mondo ka chieng' cha ogoyo to goyo leso no to bo ochopo ka wado ni chieng' cha to gi yamo mako mano maber. En chieng' gi yamo kaber to molepi ma iye oko kiseluoko gi maler timoyo gi oke laro mondo mi chieng' kachiel kod yamo goye to mana kaka daktari wacho inyalo ume kod law moro mayot kaka leso kata ka itiere kod kitamba moro mayot ma chieng' nyalo kalo kachiel kod yamo to mano ema itiyo godo. Wang'e ni types mag material ma itiyo godo e lewni ma iye gi nikech niwacho ni kapono no ni en tight ahinya bende nyalo ketho ler mar ng'ato seche ma entiere malo. Type mar lewni ma iye nitiere ma gin cotton 100%, nitiere moko mag material mopogore opogore nikech watiere kod material ma choko liet kod manyalo weyo liet kalo. Koro of course material kaka iwacho ni gin tofauti. Moko of course recommended ma bedo for a very long time ene kaka cotton 100%. Wan gi moko ma gin mixture cotton to moko polyester machalo kamago. But koro depending gi material mitiyogo as long as itimo kaka wacho iwilo lewni ma iyego to iluokri to okirwak lewni ma iye ma tight nikech kata kitiyo gi cotton 100% but en very tight liet cha pod dhi bedo abeda kanyo as long as itimo gik ma kaka wawachogo no matter the type nikech 100% cotton en very expensive to koro itiyo ma inyalo afford as long as itimo gik ma wachogo iluokri tiwilo lewni ma iye frequently to gi products go mano ema dhi konyi maber. Daktari dwani mondo mang'e ne products kata gigo monego beni tiyo godo diere mag ria kendo ka dadwani mondo mi koro oganda wa okawe thuolo mondo mi wachiki to ni to gin weche mage kata gin products mage mantiere chiro mantiere okoka maber ka itiyo godo to nego bedi tiyo kodgi nang'o kanye madwani mondo mwachagore. Aneno ka wantiere kod moko e mesawa mar studio chieng' ma kawuono. Koro kae wan gi types ariyo nikech mae wachak gi mokwongo ma ji ong'iyo ga tiyogo sana ma en sanitary pads obiro ga kaka ma wan gi different brands ma inyalo yude market kacha and then mae kaka itiyogo ikete e oko mar lawi marie ma ok donji ikete oko kacha e lawi marie mondo ka remo no chwer to odhi absorb remo cha to biro in different sizes depending ni in nyathi kata in ng'ama duong' kaka wadhi wacho kaka watiyogo koro biro in different sizes to mar adek nyaka ing'e kaka itiyogo nikech kitiyogodo marach be ok odhi konyi kasto mae
nyaka ng'ato wil between 3 to 4 hours. To ka in ng'at moro nitie jomoko machwer mang'eny. Ka ichwer mang'eny, frequency mari nyaka bed mang'eny. Nikech samoro kokiwilo, to in ng'at moro machwer mang'eny, remono dhi wuok nyaka oko. Koro at least ng'ama kawaida 3 to 4 hours mae. Ma ok onego bed ni kobed kabisa, kobedo kanyo sana, odhi chako bedo gi shida mar ng'we. To picha kaka ineno kae ni, tang'onwa kaka ng'ato bedni onego bedni otiyogo. Amor gi picha ni mokalo, moro kori nyalo chunga chunga daktari mondo mi wawuoth kod ogandawa. Okang' kokang' kaka onego bedni ng'ato tiyo kod taunde mag ria. Watiere kod directions for use. Kaka onego bedni ng'ato tiyo kod taunde mag ria mondo ibed kod ler maber madwarore e diere ma ng'ato nitiere ria. Okang' number 1, step 1 daktari. Step mokuongo, first of all, kata before ichop ka, nyaka ilok lweti kaka nowacho. Gi pi gi sabun. Pi gi sabun marieny. Koro kasti igole obiro ka en kamae. E package cha ikawo achiel tigole ba. Kisegole nitiere owacho ga ni en release sheet igole. Kasto kisegole to lawi mari cha kamae ikete diere ka nikech diere kanyo ma odhi cover sehemu mar siri kama remo wuoke. Koro nyaka obed fixed. Nitie moko mabiro gi flaps mabiro to obiro gi wings to obedo fixed oko mar la mondo obed stable makata ka ichapni mang'eny to oko sodi. Koro kamane kaka watiyo godo. Kibi piny ka manyiso kaka igolo to idispose. To wadhi wacho mang'eny. Kae owacho ni itimango i-roll the used pad. Kasto i-seal. Ntiere gimoro manyalo konyi seal. But the most important ni nyaka i-roll. Kasto ikete in a disposable bag. Samoro nyalo itiyo gi gik moko kaka tissue, gazette, gima chalo kamano. Kasto ok iwite cho ma bedo flashed. Iwite ntiere cho moko man gi container ma wacho ni mae mana mar wito nini pads ma itiyo godo. Kasto ka in gi pit latrine, mano be inyalo tiyo godo, lakini nyaki dispose safely e dustbin. Koro kamae kaka watiyo godo, to kamae kaka wawite. Ne samoro jogo ma ok nyal yudo taunde gi e yo mayot mokalo daktari nikech wang'eyo kaka piny chal, wang'eyo kaka oganda chal, wang'eyo kaka yore mag pesa bende tek. Ng'ato ok nyal yudo sanitary towels ka ina ma intiere godo gi, entiere school kata en ng'ama miyo entiere dala, kaka onyalo ritore maler e diere mag ria to ok onyal yudo sanitary towels. Inyalo nyise ni mondo mi otim ang'o kod okange mage monego bed ni okawo. Ang'eni mano osebedo a very big challenge. Especially kuonde ma pesa ok ng'eny, koro ok inyal yudo ni yudo pads maber. Nitiere kaka picha ni otang'o, nitiere gik moko ma inyalo tiyo godo. The usable. Kaka law ma en thick matin. But mano dwaro ni ibed very keen mondo iwilogi, ing'iyo very frequently. Gimoko dwa ni ibeda fua nikech ok inyal afford. Nyaka at least iket some steps. Koro nitiere pads moko ma inyalo tiyo go kaka pichni otang'o maber. Inyalo keto kanyo ma itiyo godo mondo kony. Gima wadwaro ni gima dhi absorb remo cha mondo kik wi kuot sama iwuotho to ineno ka remo mari chwer. Daktari opimonwa kacha ni watiere kod reusable pads kata taunde mag ria ma inyalo ti godo kata mar reusable gi thothne gin ga mag lewni to ntiere ga kaka gin bende onego beni rito gi maler, gin bende onego beni keto gi maber nikech en gimi biro tiyo godo kendo mulna seche ma ng'ato tiyo kod reusable gi ma gin mag lewni kaka magi mwaneno ka motwangi kaka onego beni irito gi maber nikech gin reusable. Kamano. Koro watch reusable pads. Mokuongo very important ni at least nyaka ibed gi spare nikech wacho ni gi mang'eny ari adek kanyo nikech in a day wacho ni pads iwilo after 3 to 4 hours. Ok onego bed ni kikalo kanyo chako ng'we tibedo gi infection. Koro kisewilo tiluoko with just clean water gi sabun. Mokuongo wacho ni kik ti gi gik ma nigi perfume mang'eny nikech products man gi perfume mang'eny nyalo chako irritate kacha. Koro iluoko gi kasto imoyo mana kaka imoyo e chieng' gi mondo yamo go to chieng' be go. Koro the most important ni kik iti gi product ma ok ler. And then at least kisetieko wuok e period mari mar period kacha
between the month kanyo nyaki sanitize go owacho gi ikete pi maliet mondo at least ogol germs ma nyalo bedo ni ose accumulate kamano. Kaito maduong' moloyo bende en loko lwedo kinde ka kinde gi pi mamol gi sabun nikech magi gin gik ma thothne oting'o gik mang'eny kendo kaka remo daktari onyalo kelo chandruok mang'eny kapo nono ni okiritori maber. Aneno ka waikore mondo wayude weche manyien e yo machuok. Kapok wayudo weche manyien e yo machuok to daher mondo miapani ni wayaw line kendo ibiro tudore kodwa e yo makare. Ibiro tudore kodwa kokalo Facebook page Ramogi TV #penj laktar kata Facebook page wa mar penj laktar. Daktari pimono kata ni gin gik mang'eny mopogore mitiyo godo. Ma en mane daktari? Koro ma pads no atieko moro mana kawacho nen wawacho ni ma wawacho ni en tampons. Koro pads iketo oko, tampons obiro gi tol moro kigole to en gi tol moro matin to mae isoe mae to nyaki soe mae iwilo after 6 hours kasto apa ni mamake makakanyo kanyo mwaduogo kode make makaka kimake no kama kanyo mwaduoge nyakwara muge jwan kikidhi mabor kikisudi waduogo ni to kidieny mar ariyo ni itiyo kode nango seche 6 nikech ango kopogre kod seche 4 seche 3 mar sanitary towels kata pads mapile kikidhi mabor. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177 account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Dreaming of an unforgettable European vacation? View Travel makes it happen. Explore Rome's history, Venice's romance, and France's charm. Immerse yourself in local cultures with our English-speaking guides. London, Paris, Prague, Santorini, Istanbul, Berlin, Barcelona, Amsterdam. Europe awaits. View Travel delivers. Discover Europe from $1,600 for a single country trip and $2,100 for multiple countries. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Meher sai, donjane ye kucha. Onge ngata mawuok kae. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, itaingia kwa hizo project na
tunashukuru kwa Avieta. Avieta ya shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Avieta on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. From the union side, we suspend the strike and ask all our teachers to go back to class. Riwruok mar jopuonj sekondar ma pacho ka Kuppet to chungo ng'anyo bang' dala boro ka skunde moko ne oseduoko nyithindo dala. Ka pesa no kodonjo e slip mar jatich sirikal e dwe mar 9 to wabiro kawo ndalo 7 kende to wabiro gomo. Jotije sirikal obwogo mar dhi ng'anyo kaka yo mar sundo piny owacho mondo mi owinj dwachgi. Migori chandre nikech pi mar kambi mar Miwasco ok nyal ng'eno kuma chieng' mane bende nitiere jomosomo wach mar pi ni ma competent maber manyalo endesa. Tend kaunti ma Migori ochuno mondo mi ochwal pi gi bogi mar pi e od thieth maduong' ma kono kaluwore kod nok mar pi e kaunti ma Migori. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu en kidienya mar adek mabende waya online mondo wago kodi mbaka intiere kod penjo mora mora bed thuolo go simu wago mbaka kod Dr. Wanga mwantiere gode studio kwa ng'iyo ler e diere magaria. Daktari wantiere kidieny mar ariyo kod kuom gigo ma itiyo godo e diere ma ng'ato nitiere area. Ne waneno kidieny mokwongo gin sanitary towels mabende nitiere ma inyewe duka kidieny mokwongo ni kod reusable ma otwangi kod lewni mopogore opogore to wach maduong' en loko lwedo gi pi gi sabun. Kapoka iloko gik mitiyo godo kod kiseloko gik mitiyo godo nyaka iluok lweteni gi pi gi sabun. Daktari ne wantiere kar mar ariyo ni mae ma koro longo ni tampons. Koro mae mokwongo chano wacho ni kete oko. Mae tisoyo iye. To wawacho maber to kendo kikwiwa wil ni ka pok itiyo gi product mora mora nyaka iluok lweti tipi gi sabun. Koro mae kiseloko lweti kacha en gi tol moro tisoye iye to tol no dong' oko. Kisesoye iye tije en madho remo mawuok cha. Koro kose absorb remo cha to dhi to timango to kuot. Kose kuot. Wacho ni mae nyaki will after 6 hours. Koro 6 hours kanyo averagely iwile igole tiketo moro. To kigole iume gi gimoro ma wacho ni disposable. Mana kaka no wacho ni dispose mokwongo. Yena mondo miaka usimu kata wadhi nyime. Kama. Hello penj laktar. Penj laktar Ramogi. Machiegni. Mailoso gi Kasuku Bwagi. Machiegni Kasuku. Penjo na chalo kamaru. Koro awinjo ka daktari temo wacho ni kata mana lewni moko matindo gi ber ka imoyo kumoro ma ginyalo dwaro yude yamo moro ma oko mar chieng' maber. To king'iyo ute moko samoro kaka mwadak e chuny boma kagi. Iyudo ka moko nitiere yo moko moger gi godo kata in owuon kendo ok inyal yudo kata thuolo mondo miyo godo chieng'. Onge samoro mana kiwuok oko mar flood. To inyalo nwang'o ka koro ute machalo kamago. Biro chuni mondo ilos mana kariko moro kanyo kuma be joteno e kona moro kanyo minyalo hang'e e lewni moko matindo. Koro ma kato ere kaka onyalo konyo nikech gini aparo ni kotuoke weye kata mana gimoro ando gik motuo maber to onge effect moro amora monyalo kelo koso ma pod wahinyore ahinya to wakia. Erokamano ahinya daktari dhi duoki kik idhi mabor. Antiere kod Chris e simu. Chris, halo? Yeah, machiegni. Erokamano penj daktari ageno kuom winjo penj daktari. Koro ne an gi penjo machielo. To penjona ni bende aneno adwaro mondo ang'e ka onyalo tudre gi mae nikech kaka wan joma chuo nitie seche moko minyalo nwang'o ka ng'ama miyo en malo. Iwinja? Maler. To koro sechego inwang'o ka sechego koro eka koro ng'ato bedo ni pok oa malo pok otieko malo mare to nitie kaka dhano dwa mondo mi obed kata achiel
jomoko be pachgi keto gini sechego kore ka en be kore ko nyalo yudo nyathi mara ang'o yani paro moko ong'ere ni en adier kata ok en adier kae to ok nyal kelo affect moro amora nikech to ka nyalo kelo to onego bed ni tieko daladi to otiek mondo otiek daladi kore ko nyalo bedo achiel gi ng'at ma odak go nikech ma koro kuom joma odak ei ot kopogre kuom nyithindo ma pod ni chien mano e gima nadwa ng'eyo nyajimo mondo daktari oduoka. Erokamano nya Chris amor mokalo nikech ka a emwa dhi yude duoko go duto te. Adwa ni wachak kod simu mokwongo. Nopenjo kata ni ahinya kaka kuonde ma samoro plode oger ma kata chieng' onge. Openjo kata ni ka in gi nyakona ni moro timoya moya kata ndalo 5 dongo to maber daktari koso. Tuo to dhi tuo. Lakini the reason ma owacho ni ber ka ng'ato moye kama yamo goe. En mondo o prevent gima wacho ni bedo damp gi mold. Mold ingeni odongo ga kuma ng'ich. Koro mane gima omiyo kata ka ok en pile but then kata twice a week kacha tigole oko nikech gini ingeni ochano nyimine kata dichuo be iyudo ka ok luoko bedo gi ler mar lewni maiye ok imoyo gi maber. Mold go chako germs go chako dongo kanyo kasi obedo ni isiko igwarori iwinjo ka sehemu mar stiri no isiki guonyori dok kamano. Koro iyudo ka ochako bedo ni oili sate gima waluongo ni jock itch mano biro sana especially e wanaume kacha. Koro mane gima omiyo gik moko ka lewni magiye gik moko ka towel odwaro gani imoyo kama yamo nitiere kod chieng' kama. Kapok iduoko Chris mabende ne penjo kacha bang' ndalo adi ka ng'ato osetieko neno malo e weche mantiere menstrual hygiene monyalo riwore kod ng'at modagodo kata jaherani nikech tiere weche moko maliekore ni kata ka ng'ato pok otieko neno malo maber to kanyo ok rach ahinya. Kang'eyo kar weche mag hygiene kanyo idhi duokonwa Chris kapok iduoko Chris yena mondo miaka usimu. Halo penji laktar. Hello nilikuwa ndio kuuliza before my period I always remove white discharge and even after my period I remove white discharge. Is it an infection or it's normal? Yeah. Asante sana. Daktari Brodwoko tadwa ni mondo miri una kod mar Chris. Yes. Wachagi mar Chris wacho ni wach riwruok sama ng'ato nigi dwe. Nitiere gik molongo ni myths ni jomoko wacho ni ok ber lakini from research first of all it is okay. Yeah? To adhilero mang'eny. Shida manyalo biro ni in terms of hygiene. Kasto ing'eni in terms of preference mari kata jaodi. Ineno. Hygiene kanyo manyalo bedo gi shida especially ko kin maintain hygiene maber onyalo affect nikech inyalo end up yudo tuoche mane wawacho ka. Mar ariyo okidwa ni iriuri gi jaodi sama remo ni kila mahali. Mane gima omiyo wawacho gani wa discourage. Na chako mokuongo ka wacho ni onge shida ke itimo kanyo lakini preference okidani iriuri sama remo ng'eny. Ineno. Kasto germs go be nyalo samba anytime ya. Alafu period sama ng'ato ni e period adoni wang'e maber ni dhako no nyalo yudo ich. Ineno very easily. Ok ni koro mane the best time no. Chances mag yudo ich is inyalo yudo ich. It doesn't prevent you from yudo ich. So it's very based on preference. Uelewana nade. Ineno. But okidwa ni itiyo uri kama remo ng'eny alafu chances mag in terms of hygiene kacha that is why yudo kaka wan kaka daktari wa discourage it is not good. Chutho to ok ber ahinya mancha duk manyalo biro godo to onge to chutho exactly. To ok ber ahinya. Daktari kar mako ich diere ma ng'ato nitiere malo no mano waten gi kidi wabokane kaeto wadhi ir nyathi manyako mane wacho kacha ni oneno discharge kotieko kata kochako kata kamano kapok wadhi kanyo yiena mondo miaka wi simu machielo. Halo penji laktar. Yes, mani ng'oyo gina machiegni kawuok Ruiru.
asebetga gi shida mar kadhi malo mokwongo kata chaka to nochaka maber kanyako koro tok kanyuolo nyathi mokwongo koro bang'e adhi dichiel to olal then chak tieko ndalo moko 7 kendo achak adhi ndalo 2 to lal koro kang'e ni shida no nyalo ya kanyo. Ije higni adi? Nyathini rom nade? Nyathi man go sani jahiga 5. To mosetimore kuom thuolo marom nade? Gino osetima tok nyuol. Otima kamano. Daktari dhi duoki. Osetima kuom thuolo maromo higa 4. Daktari wachak kod nyathi manyako mane golo discharge kapok ochako neno malo kod kosetieko openjo ni en kawaida koso nego beno neno laktar kata waduoge e kes ma wan go sani ni. Koro nitiere discharge moko ma kawaida but nitiere moko ma biro gi symptoms kaka ichako ilri kilayo tichako winjo ka iwang and then discharge go be samoro nyalo bedo mang'eny. Koro ing'e ni sama ng'ato chopo period mag dwe hormones bedo different kasto acidity mag sehemu mar siri kacha be lokore. Koro mano gima yudo ni joma chalo kamago joma nigi discharge mang'eny gibedo gi gima wacho ni yeast infection. Koro gima chalo kamano obiro to omiye yath ma nitie moko ma isoyo to moko ma ka ilri tipako ma nyalo tieko yeast infection gi. But oken gimoro ma wan ga very worried nikech samoro en ga very common. Mar ariyo kako penjo ni yudo ni the normal ng'ato kosenyuol to chako breastfeed nitiere inyalo make maka kanya ka wisi moro kapok olal na kiye na kato bodi nyime. Hello penj laktar. Hello. Machiegni wawinji penj laktar. Mano penj laktar. Kamano. Dakan. Hello, Ruth. Wawinji dhi nyime penj laktar. Hello. Duok duond TV ni chien. Duok duond TV ni chien. Kaito wabo winji maber. Awinji maber nyaji. Wado penj daktar niya. Penj daktar niya. Dhi nyime wawinji. Hello. Akwayo producer na mondo bi okauna penjo ne kaeto wadhi nyime gi kama ne wantiere. Noyudo nyathi to kuyudo nyathi to oneno remo ndalo 2 ndalo 3 lal kamano chandruok nyalo bedo ang'o to en ang'o monyalo timo? Koro kawaida ng'ato kosenyuol ka o breastfeed sama nyathi dhoth cha nitiere condition mawacho ni oyudo gima wacho ni lactational amenorrhea. Amenorrhea mano nyisi ni ok yud rembi mar dwe cha. To kiwe breastfeeding to ema ochako biro kawaida. Lakini kako wacho ni nyathini nigi higni 5. To mano it has been a very long time. Koro nitiere gik mang'eny ma nyalo miyo ng'ato ok yud remo mar dwe. The most important manyalo nyise obi mondo watim investigation. Cheke ane. Watim ultrasound scan mag ich kacha. Wane ni ochalo nade. Kasto nitiere test moko be wanyalo timo to mondo wakonye. Seche ma koro wang'iyo kata neno ka dakika bendo mayowa wang'wa ni weche mag ler diere mag ria wantiere ga kod points moko ma wicho konego wilgo. Point number 1 daktari ni wacho ni en luoko lwedo gi pi gi sabun kapok itiyo kod products mag ria. Onyalo bedo sanitary towel, onyalo bedo tampons, onyalo bedo reusable pads ka to en luoko lwedo gi pi mamol gi sabun. Namba 2 daktari ni wacho kacha ni en luoko del. Inowuon nyaka iluokri ka ber to diriyo e odiechieng'. To gima kikitemi luoko idendi ma iye wacho ni an mang'e luokora maler ooyo iloko kaka pH makanyo iloke kendo koro nyalo bedo kod infections mopogore. Kaito bende ni wacho kacha point number 3 daktari. Point number 3 no wacho ni isewacho wach products wilo products. Nyaki will product gi at a specific time kaka no wacho cha. Pads saa 3 gi 4 to gi tampons seche 6. Ero kama na enya. Daktari gima ne jawinjo wa mola nwano penjo wa en weche mag luoko dendi kaka ngama miyo kata kaka ngama nyako. Ni nitiere gik moko ma obedo recommended mupim kendo puodhi ni ber kiluoko godo dendi ma iye kata doko ni en self cleaning to nitiere gik minyalo ti godo. Iye as in iye kocha. Iye kono. Koro
kaka na timo explanation mokwongo cha. Nowacho ni iye sehemu mar siri ma iye it is self cleaning. Mowacho ni oluokre kende. Mana gima omiyo watemo discourage any external products madonjo e iye kono. Moko mana kaka dada mano wacho ni discharge mago yeast infection mane mawasoyo yath, lakini luokruok ni koro iluoko gimolongo ni dodging, iluoko iye kocha. Mano watemo ga discourage ni mano dhi luokre aloka kende. Kamano kaka lakteche to kata kamano kaka joma mine samoro bro bedo kod adiera ni koluokore kamano koluokore maber. Daktari winjo kiwacho kata lewni ma iye bende nyaka ne ni luoko lepi ma iye maber mimoyo kama chieng' nitiere kaachiel kod yamo. Kapo nono ni dwani mondo mi iritri kata okiero mo lepi kamano tinyalo mo kod law moro mayot kata leso kata kitamba moro mayot ma ang' nyalo chieng' nyalo kalo kaachiel kod yamo. Magi gin weche ma kitimo to ibiro konyori ok ibi bedo kod infections kod gi chandruoge manyalo biro kokiritori maber diere ma intiere kod ria. Kik wi wil te keta nyathini kata twago kode mondo mi obed period ready. Inyalo chako chon maka gini biro to oseikore, ong'eyo kako luokore, ong'eyo kako ritore kod weche makamago. Ponono ni dwa tudruok kodi daktari nyalo yudi kanye? Abo e contacts maker. Ma ng'at moro mana nigi swali ma okwa duoko session ni onyalo go simu to wawuoyo wawacho mang'eny. Kamano. Inyalo miwa Twitter, Facebook, yore mag tudruok manyasani gi daktari. Facebook en mana Rafael Wanga. Twitter be en mana Wanga Orato Wanga. TikTok to mano pe pokadonje. An mana ka Twitter to gi namba mar simu. I think as chako bedo moti koro katigi mago sana. Ero kama na enya waduko ni ero kama no makende kumbire penji laktar. Kamano. Ene twak ma samoro jomoko ne paro ni ang'o momiyo wantiere kod twagni. Gino sekelo wich kuot mang'eny, gino seduoko self esteem piny mar nyithindo manyiri kaachiel kod joma mine, gino seket ni en mar joma mine kende mawuoyo kod nyithindgi manyiri. Daktari wacho kacha ni kata joma wuone bende nyaka bed involved e wachni. Joma mine kaachiel kod nyithindo manyiri, hygiene, rito ler e diere ma intiere malo en gino monego bed ni timo kod maino madwarore. Ne daktari wa erokamano, ne producer na Papecho Koth erokamano, ne director na Lindsay erokamano, ne jogo picha ma wantiere kod gi studio kaachiel kod jogo mochung' ne duol kaachiel kod taya erokamano mathoth. In jahera mar chenro ni ageno ni winjo wechego. Iloko lweti gi pi mamol gi sabun, iloko pads tok seche 3 kata 4, kikal odiechieng' mangima, iwito gi e yo makare kaka dwarore. Iluonga ni Ruth Otieno, rit masani.